Semage mabende migao mari osechwalo mano mar neno ni kuo mag transformers otieki nikech wang'e ni transformers ojabede ka ikwalo ng'olo weche mag stima mabende hiuso ni achudhe. Watiyo machiegni ahinya kod migao mar obila. Kendo wasebedo ka wamako ji mang'eny kinde ka kinde. Moko be itere doho to pod wachni dhi adha mbele to kendo wachni nya ahinya e piny luo. Omiyo akwayo jowa kik weuru ji machalo aina gi dwokwa chien nikech pinje moko biro dhi mbele to wewa kon chien. Okay? Gina mora ahinya kiwacho ni sa ringo wakasri to dine benu aonge sirikal to omiyo bedo wa sirikal is very important because sa ringo to bende gima timore onge sani koro ber sa ringo to gimoko timore nikech mai kinde mane bendi koro en geno mara ni biro bedo kitudori